Nyakor mga juang dakika en prangwen koda chiel tok sapagare marukinyi kamora mora mintiere arwakini machiegni ma en nonro mar gazet bed kodo nyake giko mar nonro mar gazet manaka pile walidho gazeti ariyo antiere ka gi The Standard gi Daily Nation. Kawuono ken giko juma antiere ka gi jafwambo mong'ere kaka Julius Otieno. Julius ichionade? Achio maber mitayin. Amba chio maber? Sani wan wacho ni wariyo. Kata bedo ni eno kinyi, wano kaluore gi sama bende wachiewe. Koko mano, gazede makawuono aneno ka gintiere gi pogruok ahinya e thor weche ma bende gimiyo pek. Kaka jafwambo, ineno ni gazet mane ma in kaluore gi thor wach, mineno ni nyalo uso odiochieng' makawuono? Aneno ka Standard wacho ni Raila wacho ni ginyalo dok e maandamano sasaya. Daily Nation to wacho ni nitie company moro yo Eldoret kucha manomi tich mar tender mar supply fertilizer 10 billion shillings, lakini chal kagima nitie mibadhi moro matin e iye. Aparo ni sani kila ng'ato mani Kenya ka chakre dwe achiel moserumo nen wach maandamano emosebed ka chando chunji kabisa. Aparo ni gima mbele ma Standard ni emanyalo kelo dhano machiegni kabisa sana kaka Raila no wacho ni odok e maandamano gi opposition leaders te gi wafuasi mage te mondo serikal owinj gima motegno molo kaka gintie sani kata ka gidhi chako dialogue ama wuoyo kamano lakini gidhi e barabara. Paro na ma wach makendo jokenya nyaka wuoye matin. Angeni gazeti ma The Standard okinyi makawuono napani mantiere gi wach mabende japiny gombo winjo ahinya ni to koro malalruok bende nitiere chenro mar lalruok ahinya kendo kweth mar Azimio gi Kenya Kwanza. Nang'o mene gidwaro chako gidhi kata mana ng'anyo. Kok manya kor mga juang mane gazeti mwachako godo mano gazeti ma The Standard kopogore gi mane thor weche bende aneno komi pek mopogore ma en chenro mabende piny owacho nitiere godo ponono ni kaka Hustler Fund osebedo katimo gintiere gi chenro mano mar kelo okumba mar thieth mane bwo NHIF mabende kokale Hustler Fund in kaka japiny biro bedo ka ichulo siling 17 mano mar dwe ka dwe. Opogore gi mano bende nitiere ywak ahinya kaluore koda kwan mag dola, kwan kata mana nyiewo godo dola e pacho kaendi kipimo gi omenda ma pacho ka nyaka sani jok manyiewo dola bende pod nitiere gi ywak ni dola iuso e nengo mamalo, mano nengo mar siling 140. Weche motenore kod dusruok mani biro yudo kanye gazeti ma The Standard odiochieng' makawuono The Pulse, weche motenore kod tuke bende ni kanyo. Kata kamano momi pek ka ma en ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende koro giwacho ni it's back to protests. Koro gibiro bedo ka gidhi e streets mano ng'anyo ma bende osebedo koneno ang'eno gisebedo ka gitimo ng'anyo adek. Lalruok poko chako ne giyiero jotende kata mna jodito magege abiriyo Kenya Kwanza boyiero jodito magege abiriyo to nango beni nyingi tero e bunge kop korone kaka ne kero wacho ni kila kitu nyaka uwo mana yo bunge koro nango bena nyinge mag ji 14 mano yiero abiriyo nango beni tero gi od bura ma Senate gi National Assembly mondo jod bura okal nyinge go kaka rogi chak bed piny kaka ad hoc committee lakini kata kamano nyinge go poko ter e od bura ba jod bura poko kalo koro wakia nang momio poko ter gi od bura to gimomio leo kamano mondo nying jogo kal mondo gichak tich lakini kata kamano nyoro jo Azimio jo abiriyo mag jo Azimio ka beno bedo gi press conference mar gi nyoro to bene giwacho ne gidwa gik mang'eny mede e wuoyo ka gigolo wach ma IBC oko to bene keto nyaka weche mag cost of living ngi man malo kabisa onego bene keto weche mag IBC server gi weche moko ma Kenya Kwanza na wacho ni ka ginyalo wuoye. Ora kian mane ma pod nyalo bedo no chungo chako wuoyo go matin kok mano e agenda ma program mar wuoyo go podo ka giyiere kuom dipar nen kaluore kod dwaro mar Azimio dochi manyoro kano lose kar jot mar Fungamano House bende wacho ni kopogore gi jod bura mano mabende na giyiero dwaro mar mondo mi jodito mopogore ma bende onge od bura maduong' ma pacho kaendi mar mondo mi oriw e twak. Koka mano nyakwara mga juang nitiere dwaro abich ka parni Raila Odinga dwaro mar mondo mi demonstrations kata mana dok e ng'anyo chak kendo mano bang' Ramadhan wang'ene gi sani jo Salam tweyo gintiere gi nyasi mar Eid mano chieng' tarik 23 mano mar juma mabiro nyaka sani kaluore kaka twak mar odiochieng' manyore kar jot mar Fungamano House mokwongo
odwaro mar mondo mi Ramadhan korumo gidok e demonstrations mag ong'anyo. Mar ariyo, Azimio dwaro mar bago town hall forums and public rallies mano kaluwore koda talks lalruok mabende biro bedo kadhi nyime. Biro bedo gi romo. Ufungamano meeting no nen mana chako mar town hall meetings go. Then Jumapil gidhi rally Kamkunji e boma mabore ka. Koro December na chako town hall meetings gi rallies go. Mar adek kanyo bende neno seyo ne Kenya Kwanza, Azimio seyo Kenya Kwanza ni ok gin serious, ni gionge koda okang' makare mar twak kodgi mana hinya ka bende giseyo jo Kenya Kwanza ni nokawo moko kuom jodito maggi manitiere kweth mar Azimio. Nyalo paro jod bura ma Eldas Adan Kenan nie Jubilee Party to Jubilee Party nie Azimio. Kisheria mag Kenya wacho ne party no tie Azimio, lakini jo Kenya Kwanza kao ng'at manie Jubilee Party ma pod neno kagima ni Azimio to gikete kagima koro en ng'at jo Kenya Kwanza, then gi appoint obed kaka achiel kuom ji 14 madhi wuoyo ka. Bende ninyo kada odiochieng' manyoro bende gidwaro mar mondo mi Adan Kenan jaod bura ma Eldas mano Kenan mar mondo mi odwoke mane kweth mar Azimio kada mno gole e kind ji 7 ma bende Kenya Kwanza noyiero mar lalruok. Mar ang'wen bende Azimio wacho ni gin na gi yombo pod gi insist kada mna gidwaro mar mondo mi oyaw sava ka bende nitiere gi wacho odiochieng' manyoro neno kada mna ka gin ne gichiwo report ni gin mana gi yombo yiero ma higa mokalo to giwacho ni nentie tugo moro matin ama membad moro matin manotem go commissioners manowaka, lakini commissioner gano kina Chebukati ne giwacho ni mano mriambo, serikal be nowacho ni mano mriambo, to ne gisewacho ni ok ginyal gin gi kia kama sava nitie, koro ok ginyal wuoyo wach ma sava. Mano achiel kuom weche maparo ni nyalo kelo tugni matin kind grup ariyogi. Mar abich, geno kata mana wach ma bende Azimio dwaro mar mondo mi Kenya Kwanza otim en mar ng'iyo demands mag overhaul of duol mano mochung' ne weche mag yiero e pachoka, mano mar ng'iyo kaka chenro ma bende ojatago do yiero e pachoka indi duto ma bende aneno ko mipeke iti gazeti mar 4 mane wach ma bende jo Standard omiyo pek kanyo nyakoro Mgajwang. Iti gazeti mar 4 bende koro gilere e yo makare ginore ma bende koro omiyo koro gidwaro dok e ng'anyo kendo kata na bede ne lalruok ibiro bed ka itimo. Mano nitiere iti gazeti mar 4 kanyo mana kwa nyalo ng'iyo ka bende giwacho ni ng'anyo makamagi gibiro bedo ka gitimo tok nyasi mano mar Ida. Nyoro kane gin tie Fungamano House Nairobi ka ne gin gi jima mopogore ne nitie jok moko civil society, ne nitie students, ne nitie jima mopogore. Koro kan ne gi endelea wuoyo to jogo nowacho ni mondo serikal obed serious ne mondo giwuo nyaka maandamano gi rallies gi town hall meetings dia kama achiel wuoyo kata ka wuoyo be dhi chakre e ka serikal oneno ka jogi ni gadier ama serious gima gitimo. Koro Raila nokon gima wacho ni ayiego to koro wadhi chako endelea gi maandamano bang' Ramadhan. Bas, mano ni kanyo weche gok ma bende biro bedo gi dongruok mopogore ahinya kotenre kod weche mag Azimio kod Mgajwang gin weche ma bende waluwo ni machiegni. Kopogore gi mano, kopogore kana gi weche mag siasa bende nitiere weche motenre gi somo mane iti gazeti mar 6 kama bende odiochieng' manyoro wang'e ni jatend migawo mochung' weche mag somo e pachoka Ezekiel Machogu nochopo e nyim kamiti mar od bura ahinya manono kaponono ni penj mar klas 12 mar higa mokalo ne okwala. Kata kamano odiochieng' manyoro jod bura ne okopedo ranyisi ma bende ne gisebedo ka gitemo fuono mane koro gwenge mopogore kaponono ni penj mano mar klas 12 ne okwal. Ne ok gichopo kata mana mar chiwo ranyisi makamano. Ka bende jatend migawo mochung' weche mag somo wacho ni dibed ni nitiere moko kuom jotend sikunde kata mana jotend jopuonje sikunde mopogore mag sekondar ma bende gisani koro chiwo miriaso makamage. Chal ka gima gilawre, chal ka gima nitie principal sama jotend skunde moko malawre koneno ka skund to yudo ez mang'eny de no dhi wacho ni skund okwalo penj kamano. Lakini kumiga moko ariyo madek mosekalo kama komiti mar od bura mar education ama masomo mar mang'iyo weche mag somo osebedo ka wuotho e kaunti mopogore ka giwinjo gikawo pacha wananchi kuom wach mar penj mano mahiga mokalo. To nyocha wawinjo ka chairman ama jakom mar
mar kamitino owacho ni giseyudo evidence mang'eny ama malalamishi mang'eny moa kuom jo-Kenya ka wacho ni penj nokwal, to nowacho ni odhi yadho ayanga weche mag ama evidence, odhi keto evidence ma oyudo kuom jopiny ni penj nokwal adier. Lakini nyoro ne ok otimo kamano. Nokotimo kamano ka bende wang'e ni kamiti ma kamano otelnegi kod Julius Meli ma bende en jakom mar kamiti ma bende osebedo ka nono ni penj mar KCSE nokwal kata ooyo. Nyaka sani gisebedo ka gitime kuom thuolo mar jumbe ariyo. Ang'e ni nyawadwa Cleophas Oluoch nitiere gi twak maket kod mano e chenro mar mbaka oromo e yo matut, ka bende obiro bedo kanyo gi mwalimu Peter Orero ma bende en achiel kuom jod bura ma bende nitiere kamiti ma bende nanono somo ahinya mano mar penj mar KCSE. Kopogore gi mano, Julius, bende iti gazet mar 7 koro nitiere dwaro ka ahinya e kinde ma bende jatenda mano migao mochung'ne cooperatives mag ohendni mopogore opogore pacho ka Simon Chelugui bende koro wacho ni Hustler Fund osebedo katimo maber. To kosebedo katimo maber kamano ahinya kaluwore gi omenda ma bende jopiny osebedo ka kwayo. Wacho ni kwan mar omenda chakre ne Young Hustler Fund. Jopiny osebedo ka kwayo omenda maromo osekwayo nyaka sani omenda maromo siling bilion 26. Gi sani gin gi chenro mar kelo okumba mar thieth ahinya kokalo e okumba mar thieth mar NHIF. Japiny kata hustler biro yudo thuolo mar chulo omenda maromo siling 17 mano e odiochieng' ka odiochieng'. Jo-Kenya maromo milion 19.7 gin members mag Hustler Fund. Mano ng'isi kaka jo-Kenya ng'en Kenya one about 45 million ama 50 million, lakini 19.7 ama milion 19.7 kao holo ama kao omenda dhi holo pesa e Hustler Fund. Mano ng'isi kaka jo-Kenya winjo marach ka rom kama nyalo dhi holo pesa ma tigen pasan bi okonga ne 5,000 moko nyalo kawo, jomoko kawo 300, jomoko kawo 500 luwore kama target ni ochope ama kama rating ni ochope. Koro jatend migao ni wacho ni siling 17 idhi gol, aparo ni idhi gol e savings mar customers mag Hustler Fund, then pesa no idhi tere NHIF odiochieng' idhi kawo siling 17 odiochieng' madhi NHIF matiene kapo kata ni tuo ama watni moro tuo, nyathini moro tuo, tidhi adhi hospital moko ichulo gima ko pesa no oseng'ad e Hustler Fund. Matiene ni gitemo sero ji mondo ji odonje okaw Hustler Fund ama subscribe bed members mag Hustler Fund. To ka en paro maber to sawa, lakini akia ni natemo kata mna kwan makamano nikech kigoyo siling 17 e odiochieng' kigoye gi 30 okelo ni siling 510. Ting'eni NHIF bende omenda ma bende ojajuogi mano e dwe ka dwe en siling 500. Lakini paro nyocha kero wacho ni gidwa duoke obed siling 300. Koro akia ni odhi bet nadi ka duoke piny to kendo make siling 17 odhi duoke malo matin. Koro akia odhi bet nadi kanyo ko aparo ni chuli odiochieng' samoro koro nyalo kete obeda makore lach donge. Labda aparo kamano. Kose ama gigolo weekend gitime woktis nyaka to mano chenro mantie en mana ni poko yange poko chakre mano Chelugui na wacho ni kaluwore kaka holo mabendo oganda mapacho kosebedo ka holo chenro mar Hustler Fund osebedo katimo maber. Bende gintiere gi chenro ponono ni mano mar thieth, mano mar okumba mar thieth mar siling 17 mano odiochieng' biro bedo katimo makare. Gibiro bedo nyaka gi mano mongere kaka education policy. Kopogre gi mano iti gazet mar 8 bende kore okang' mokwongo jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua koro dwaro romo gi jotelo mopogore opogore ahinya mawuok e gwenge mag masawa mano mar piny Kenya. Wira ne nonro mabende duol mar Nakada ne ochiwo nyaka sani koro keto counties mopogore opogore mabende nitiere e gwenge mag masawa mar piny Kenya mano moriwo gwenge kaka Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Kanyagla kod Nyeri mabende koro wachre ni ji osebedo ka madho kuong' ka matamre gi nono mano kaluwore koda report makoro wacho ni joma thoth ahinya chuo mantiere gwenge mag masawa kosebedo ka tiyo yo makare kaluwore ni gisebedo ka gimadho ndiwo e yo matamre gi nono. Report mano Nakada paro wacho ni Central ama your Mount Kenya
areas mag Mount Kenya man gi atamalo maduong' kabisa ama atamalo maduong' kuom jok ma madho chwaka ama jok matiyo gi changa ama moro be ni spirit boket kanyo ging'eny koro ng'eny gini osebedo ka chando sana jo central parts moko mag Kenya ko ng'ato ka chung okinyi sa 12 to nodhi achwaka ko chung koro gimotimo onge osebedo wach malich lakini jalup kero wacho ni oseluongo mkutano mar jogi te oluongo jotelo wetene oluongo security makono te mondo giwach ni mondo gine ka ginyalo yudo gima nyalo konyo mondo wach mar achwaka ni ama wach mar changa machando jokoni orum kose ginyalo timo nao nikech kaluwore kod nonro mar joka Nakada giwacho ni kwanata malo 12.8 ahinya mag jodak e gwenge mag Masawa mantiere winjani mantiere kind higni 15 nyaka 63 wachre ni koro madho kong'o asasa koro men romo mokwongo mabende koro biro timo kodgi ken geno ne okang' makamano biro dok piny kopogre gi mano kwaringo mana mapiyo it gazet machielo mano mar 12 bende koro piny owacho nitiere kod chenro ka ahinya mar reso okenge mag pidho rech mano aquaculture project kalore kod jatend migao mano mochung' ne migao mar blue economy kanyakla kod fisheries mano jagoro bende ni kanyo Betsy Njagi wantiere kanyo gi Salim Vuria mabende odiochieng' manyoro noromo kod jodito mopogore mar chiero ahinya chenro mopogore mabende itimo mag aquaculture mano pith mag rech neno kor omenda mabende ochiw kanyo mabende biro rengo e thuolo mar higni 8 ahinya gwenge mag Nyanza neno Western Central kanyakla kod Eastern aparo ma program manyalo konyo kabisa sana jo Nyanza ama kuonde ma ilupe rech en program maber to koro sani serikal temo ng'iye mondo giket wach maluwore to bed priority ama bed wach ma imiyo mabet mbele kabisa molo weche moko to wang'eyo ni gwengwa ema odak kabisa ko poche mag rech Homa Bay, Siaya gi Kisumu gi area moko go koro en wach maber kabisa sana no jok ma e gwengego kapok wachiko kata mana nonro mar gazet kata mana nono gazet mar The Standard mar mondo mi warenga mapiyo Daily Nation bende naneno wach moro it gazet mar 13 nitiere jal moro mabende nodonjne gi bura mano mar nego jirande moro mane gwenge mag Hoho mar Okak koro edoho notero minigi mabandia mano mine chal ka gima nonyiewo miyo moro mar mondo mi odhi ochung' ne doho to miyo ni ne sire ahinya kaluwore kod okang' mar nek mabende notimo ka bende miyo mabandia ni ne wacho ni ne giseriwore gi anyuola mano ma bende jalni ne otong'o kata mana ne onego kata kamano noyangore e doho ni mamano ne en miyo mabandia min gi nowuok ok ayanga jopiny nogulo min gi to min gi wacho ni en wach makamano pok gilalore wach makamano de wach nango weche mag piny buro loyo mano iluongo ni strange en gima mano kore news wegi mawinjo cha ko pen gima tek winjo kiwinje sani kendo ing'e winje kendo winje bang' dal higni moko mang'eny koro magi strange news ma manie oboke ma kawuono nyakoro mga jompa ni oboke ma The Standard mana kaka nwasewacho The Pulse mag weche kotenre kod weche mag dusruok bende biro bedo kiyudo ka weche mag tuke kanyakla kod weche mamoko ang'eni nitiere timbe mabende notugo odiochieng' manyoro koriwo tim mar Manchester United timbe mamoko mabende chano tugo odiochieng' ma kawuono nyaka e odera naneno ka Cleophas ng'iya tang'eni jo Man U nagiwuok amodhi mag gonda ariyo kuom ariyo kopogre gi mano wadonja ne gazet machielo mano gazet ma Daily Nation kopogre gi thor wach mabende namie gazet ma The Standard gazet ma The Standard thor wach mare ne en dwaro mar Azimio mar dok kendo mar timo ng'anyo gazet ma Daily Nation koro thor wach mare opogore Daily Nation koro oyango nitiere nonro ka mabende notim nitiere kambi moro ka mabende nochiwne tenda mano mar chiwo fertilizer kata mbolea ne duol mar Kenya National Trading Corporation Company nyaka sani oseyangore ni dibed ni nitiere weche mag mibadhi mantiere ka nikech nitiere omenda ka mabende makore lach mabende nochul kambi moro mano mong'ere kaka mashambani omenda madirom siling million mano 320 to omenda makamanya korom gajuang nodhi e agulu mar bengi
mar ng'at machielo mong'ere kaka Alfred Rono. Mano kambi mantiere gwenge mag Eldoret mano e pacho kae. Ma en wach mar mibadhi. Aparo no mane gima nyalo wacho straight kop en wach mar mibadhi ka yudo ni kampuni miluongo ni Mashambani Farm nomi tenda mar romo bilion 10.2 to kirango karatas kaka ne pesa ochul gi pesa go then pesa gichulo ni then pesa no gioro i account ma ng'ato koro wuotho ma pesa na movement ma pesa no emosekelo wach makoro paro ni labda nentie mibadhi moro manotimre ka kampuni nomi tenda mar supply fertilizer. Wach mak manya kor mgajwa ngabiro bedo ka fono ni kwa dhi nyime gi nonro mar gazet mane ite mar 10 kata kamano ka pod wantiere e nyim gazet mano mar Daily Nation bende nano ka tipo mano mar jalup jagoro maduonga mano mar duol mar United Nations mong'ere kaka Amina Mohamed mabende koro sani nitiere weche mabende no yango maling'ling ni onge gi geno gi jatend pinywa mano William Ruto. Kopogre gi mano bende weche motenre kod weche mag siasa bende neno tipo ka nitiere buk moro mondik kanyo gi Saitabau Olikanchori mano chief agent mano mar kweth mar Azimio yiero mar higa mokalo. Bugno ong'ere kaka Why Baba is not the fifth. Ondike ni mane thoro wach ochiwo maling'ling gimomiyo ni Raila Odinga noko yudo lemo mar tend piny nyaka sani fuon kata mna weche ma Kanchori ofuon e bugno. Achiel kuom gi en ni samoro Raila gi Karua gi jodito mopogore opogore ne gintiere gi geno ni gibiro yudo kom mar tend piny momiyo ni ne gionge kod wachare ni ne gin gi samuoyo ahinya mar ng'iyo weche mamoko. Wach mabende kendo chak yangre ni Uhuru ne ok dwa mar mondo mi Martha Karua obed jalup ogai mar Azimio Raila Odinga mano e yiero mokalo. Kata kamano Raila Odinga nothecho wach makamano oko mabende odhi oyiero Martha Karua kaka jalupne. Nondiko buk lakini en buk matemo ya en pache kaka nonene kaka ng'e. Wach mabende mope kanyo bende waneno kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kama ne Ezekiel Machogu. Wach mabende nwase yangoni e gazet ma The Standard kaka odiochieng' manyoro nochope nyima put mabende sibedo katimo nonro mar penj ka bende en bende wacho korka kore ni onge penj mano kwal. Koka mano kwa dhuma pio nikita nino ka saa achiel oseromo nego bed nadonjo gi twak mokwongo. Iti gazet mar 2 nitiere wach moro malit nyakwar Mgajwang' e sikul mano mar Mukumu Girls mantiere kaunti ma Kakamega nyaka sani kwan mag ji mosetho kaluwore gi tuo mar nyaldiema en 4. Parni sikul makamano nolor bang' muoch mar tuo mar nyaldiema nomuoch e sikul no. Nyaka sani koro odiochieng' manyoro bende nitiere kanyo boarding mistress mong'ere kaka Juliana Mujema bende koro notho kaluwore koda chiedh nade maket koda manonego jopuonjre 3 e sikul no. Koro keto kwan maga jomosetho e sikul ma Mukumu nyaka 4. To wach mar kolera ni Julius bende thago skunde mopogore opogore. Sani ki ng'iyo skunde mang'eny sana boarding schools skunde nthindo ng'eny. Aparo en wach mar no nyaka nthindo the from primary gi the secondary 100%, lakini okelo koro nthindo ng'eny school kabisa then gima gichamo ama pima gimodho be yudo ka okoro ok ng'i maber. Nyalo bet labda nan gi germs and some obedo contaminated. Aparo mano makelo shida to ken school ni kende skunde mang'eny kabisa aparo nyalo bet en koro pokowok makoro ong'ere oko, lakini aparo ma wach ma migawo mar education guma health serikal magi madwa kong'iyo wach ni kabisa kop school en kama nthindo ng'eny to kochako kuom nyathi achiel to dhi kuom nthindo mang'eny. Koro ka osenego nyithindo 2 kendo koro seyo nitiere bende kaluwore kod kit chiemo ma nyithindo chamo kaluwore kod pi ma bende loso godo chiemo maket kod magi nikech ok en kata mana skul ma Mukumu bende par ni nitiere skunde mopogore opogore gwenge nyaka sani koro nitiere sunde 3 moseyud kod achiedh nade makama. Aparo ma wach ma serikal dwa kong'iyo wach ni maber kop nyithindo ngima gini ema ber ama ema muhimu molo kila gimoro sana ka gin e school. Adon wachek gi wach matimore iti gazet mar 14 weche matimore kor gwenge ka bende pogruok mar paro nitiere e kind gavana mano ma
Siaya James Orengo kanyakla kod jalupne William Oduolo. Wangini chieng' tich adek mar jumani Oduolo no chopo e nyim committee mano mar County Assembly mar Siaya mar mondo mi opedh neno gimomiyo ni oseyo James Orengo kaluwore kod telo marach mane county ma Siaya. Ginero ma bende nokochiwo kaluwore kod speaker ka bende owacho ni ne ok okelo documents kata mana ranyisi makare. Kokamano en geno marwa no duche makawuono nenore ni bende William Oduol biro bedo ka chopo e nyim committee makamano mar lero gimomiyo ni ok gisebedo ka giwinjore kod jatende mano ma James Orengo. En gima dweche abiriyo chako Governor Orengo kawo tich. Ok ang'eyo gimomiyo ka jotelo kawo tich ni then gichako gore kar mondo giting' jopiny ama giting' josiaya kaka noyier gi koro gin gichako gore mana machiegni. Ok en gima ber kabisa kuom telo mar Siaya iwacho ni Siaya gi kaunti moko yo Nyanza gi Western ema osetimo marach mogik kuom dongruok kochakre devolution chakre higa mar 2010 gadek. Koro aparo ka ber ka jotendwa gi ama jok moyiero dwaro kobet piny mondo giwinjre mondo gitine jopiny kaka noyiergi molo chako gorruok chako dondi. Ka nitie wach moro ma kaka mibadhi ma giwacho ka then nitie jok monego ben tiyo gi wechego inyalo kawo iter jo EACC inyalo kawo iter jok molony manyalo tiyo gi wechego molo mondo gichak badhi to kanyo yiergi mana dweche abiriyo mokalo. Kata kamano wach makamano biro bedo kwa luwo dweche makawuono kapar no kang makamano kata mana motion makamano nochwal kod MCA ma East Asembo mano mong'ere kaka Godod Onguru. Kata kamano wach makamano en wach mabende biro bedo kwa luwo machiegni dweche makawuono ponono ka William Oduolo biro bedo ka chopo e nyim committee makamano mar mondo mbi opedha ranyisi kata mana neno mabende osegodo jatende mano James Orengo. Julius wachni mogik aneno ka sa oseringo sa dakika biro tok sa achiel. Wachni mogik wachiko. Aparo ni nyakor joneno koro nyalo ng'at moneno Obokariogi to neno ka nitie moro momako wang'e nyalo dhi e barabara ama street mondo nyiew moro mondo osomo kopo wan wamiu mana malo lakini nitie story mang'eny nitie weche mang'eny ei Obokariogi lakini wach momako wang'a kabisa then ok wawuoye maber lakini en wach mar jatelo mar UN ma wacho ni ok trust ama ok geno gi ker marwa. Tingni mo ken wach mano wacha acha yang en mana weche mabende koro no bedo leaked mano gi jo Pentagon lakini koro ng'en ma en UN en international en diplomacy koro en gima nyalo kelo ywarruok matin e kind UN gi Kenya gimomiyo ni onge gi geno kuom jatend piny mano mar Kenya. Kok mano Julius Oguniro kumano kuom chope nonro mar gazet Kokamanya korom ge juang gazet mumuri mane kinde Daily Nation gi The Standard manaka Julius asewacho wan wami mana wiye koro kido thuolo hinyeo gazede makamagi isom ibed gi ng'eyo gi kuku mar wach mabende osebedo katimore. Kokamano moko kuom gi bende adonjo godo e twak mano e chenro mar piny mar mondo mi wang'e ni piny Kenya ochomo kanye mano e chal mar piny Kenya. Kik di mabor nyinga Sharon Ng'ao.